Jodak ma Kadzinuni e kaunti ma Kilifi dwaro ni piny owacho theg ywaruok mar lowo maromo heka 800 ma osekelo gwenyruok e kindgi kod jogo ma gikone gin jomwandu madwa loko otese mag lobno. Kaka Judith Omondi lerono, jodak go kone gisebedo ka gin kod otese ma miyogi ratiro mar bedo e lobno, to kata bed ni koro idwa magi. Mago ywak mag jodak ma Kadzinuni e kaunti ma Kilifi makoni gisebedo kod midhiero kaluwore ni jomoko ma gikoni gin jomwandu owuok oko kendo laro kod gi lowo maromo heka 800 makoro osekelo luoro mathoth kendo ochuno obila magari takwe mondo go tachi e gweng'no. Kwa hakika tunaona kwamba ni dhulma ambayo imeweza kuendelezwa na mpaka saa hii wananchi wale wa kawaida wanahangaika. Mimi nilikuwa siku nyingi naitwa Nskota kivipi na hapa ni kwetu. Tunaomba serikali yetu ya kaunti tafadhalini msimame na sisi, kwa maana tumeamua kuanzia leo tuko hapa shambani na hatutatoka. Hatuko hapa kwamba sisi ni wavamizi wala ama sisi ni wanyang'anyi. Tuko hapa kwa sababu tuko na kibali. Jodak maka koni negiluwo chike madwarore magi yudo koda ka barupe mayango gi kaka weg lobno, makmana ni ywaruok pod ng'eny kendo koro gikwayo mondo apisa ma ochung' ne weche lo mondo thegi mondo mikwe obedie. Serikali ambayo imekuwa inasumbua, serikali ambayo ilipeana stakabadhi inarudi tena nyuma, inazunguka tena inaleta tena polisi kupitia mlango ya nyuma ambaye ni naomba haki yangu nipate leo, nikiwa niko na maisha kupangisha nitasomesha au mimi nitakuwa na maisha kupangisha. Viongozi tutachukua hatua ya kisheria, tuzungumuze ndani ya bunge, tuzungumuze na gavana wetu, tuhakikishe kwamba ofisas walanzi wanaingia katika hii sehemu na waweze kugawia shamba hii inavyopasa. Kotelnegi kod moko kuom jotelo mag siasa magweng'no, jodak go ywak ni jodito moko e sirikal mamalo osebedo katiyo machiegni kod jogo makoro dwa mayo gi lo, wach magikoni ok long'o kata matin. Sisi tukiwa tuko hapa tunasema kwamba dhuluma hiyo ambayo imetendeka kwa miaka yote imefika wakati imeisha. Kumekuwa na mvutano sana. Wafisazi wale wanashirikiana na bonyenye huyu kutaka tena kuingia katika sehemu hii, mbali na kuwasaidia kugawa, kuweka ukuta ili wazidi kunyakua shamba hili. Serikali yetu ya kaunti kwanza ndio imetufungia jicho, haitaki kujua haki zetu zinapotea vipi. Apisas mawuokie piny owacho mamalo kod mano mar kaunti ma Kilifi igeno ni biro timo limbe e lobno odiochieng' makiny mar kwayo mirimb jodak kendo manyo yo manyalo kelo kwe mosiko. Judith Omondi, Ramogi TV.